Machiegni kendo nya Kwaramogi. Sechegi ma oganda mathoth tiyo gi lony mag mbui e tayo chenro mopogore to chutho mag siasa. Rowere ojiw mondo mi otangi weche ma samoro giketo e mbui makidek kelo negi midhiero e kinde mabiro. Magi ne oyangi e romo manokelo kanyakla jotelo ka achiel kod jokanyo e riwruok midendo ni Onagi Nation Mariakani. Nyasi mane gibago mar loro higa e boma ma Mariakani. Jafambo marwa e kaunti ma Mombasa, George Aoko nigiler mathoth. En nyasi mar loro higa mane obagi kod riwruok mar Onagi Nation mantiere Mariakani, nyasi mane okelo kanyakla ogendni mopogore moting'o jende, jodongo kaachiel kod jotelo mawuok e kaunti ma Kilifi. Kae ne gichiemo kanyakla kendo nyiso mor margi kaluwore gi okang' ma gikone gisegoyo mar temo biro kanyakla kaka oganda kendo loso gi duol achiel. Kotel negi kod jakomgi Frederick Oluoch ne gikoni dwaro koro nitiere mar wuok oko kendo neno ne giyudo lemo mopogore e weche mag telo kaachiel kod ohala. Ber mar bilo kanyakla oputho kod kaka joka ng'ato nikech kwa mako lwetwa wawegi to tich yot to kwawere kaka oganda to tich ok yot. Ne wan waduoko ne Nyasaye erokamano kendo atemo jiwo oganda mar Joluo mane area makae ni waendelea mana gi umoja nikech umoja e nguvu. Mai kama wadake, mai kama watime gimoro amora, investment magwa ni kagi, resources magwa duto ni ka. To waseneno ka ok wasebedo ka jowa ma wan go kagi kata jotelo mwayiero tiyo kodwa maber. To ka wachako higa manyien amedo kwayo mana jowa ni wameduru mana riwore nikech riwruokwa e teko. Kata kamano, rowere ne ojiw mondo mi oti gi lony mag mbui e tayo chenro makidek kelo negi dongruok ma ok tuo oganda kata kelo sigu. If you don't plan, if you don't sit down and plan, you're automatically planning to fail and you will fail. Wati gi mbui e yo maber wa nikech mbui no ema samoro employers wang'iyo ka dwan mondo giketi. Koro mondo mi wayud tich kamoro ka employer yudo to iyudo kindiko gik makelo manigi quality, gik mapuonjo jopiny, gik ma respect iyudo ka tich yudore e yo mayot. Ne bende oparnegi ni weche kata pichni ma samoro gidire mbui ema kidek thirogi kata kelo negi dongruok. The internet never forget. Nitie chieng' moro ma ng'at maniyanyo cha ema koro idok ire ni mondo konyi. Nitiere chieng' ma ng'at maniyanyo e mbui cha ema koro nie position mar office monego konyi. Samoro ne en mana kijana wadu, ok ochuno ni jodonge miyanyo. Social media kwa tiyogo, watiyo yo makare, watiyo mar biro gi paro, mayedongo pinywa, mayedongo Kenyawa. Koro kwa correct jotelo, to ningo bedi wa follow gi to wa correct gi yo moro maber mowinjore. Isechego gogo ne osiemo wang'i mondo mi gitangi moko kuom jogo makidek wuok oko mar tiyo kodgi to chutho e kinde ni ma josiasa osechako timo ikruok ne chenro mag yiero mabiro higa 2027. Wan kaka wan youth tiyo kodwa marach gi jodongo, ok en miriambo. Sani kaka mheshimiwa mane ni kae owacho ni en obiro mana gi jodongo, to jodongo kosedhi kocha to kawo mana mit bilie to ka giduogo to giwacho ni agikono mheshimiwa ni an gi joduong', to mano gisetiyo kodwa emomiyo kata gini kijende ok kura. Gimoro nyiso kijende masani wan ndalo wakoro dhi karumo. Koro ni mondo ging'e yo mwanyisogi ni ka gipogore to mano onge gimoro amora ma ginyalo timo. Magi ne giwacho ka bende gikwayo ne oganda duto hawi maber mar Christmas to kod higa manyien. Kimenifurahisha ni kuwa muungano huu it is not political, ni muungano wa kuweka jamii pamoja ili kuweza kusaidiana. Joluo man ka anyiso gi ni wabed gi Christmas maber, a prosperous new year, waketuru Nyasaye mbele nikech ka onge Nyasaye onge gimoro amora manyalo timo kaka wan oganda. Joma dhi dala, joma dong' ka, wish you a happy Merry Christmas. George Aoko, Ramogi TV. Aoko nyise nyidende ma